wang'iya ni ang'o manyalo kelo chudo michulo ng'ata chieng' moko chul gi IPPD. Adieri ni nitiere migawo adek kata ang'wen mindiko go jotich e county. Mokwongo inyalo ndiki under permanent and pensionable. Manyiso ni kondiki under permanent and pensionable nyaka ibed gi unique identified personal number PF number mari midhi kete e IPPD mar sirkal michudi godo. Mar ariyo inyalo ndik on contract. Section 74 mar County Government Act wacho ni kindiko ng'ato on contract irregulate gi iwinjo mondo mi contract term cha embo yudo mana PF ne mandalo no. Mar adek nitiere term mar casuals. Casuals ok inyal ndiko forever. Casual indiko migawo moro ka contract ne expire tidhi renew. Mane kaka gigi bedo. Omiyo onge thuolo mar sirkal manyalo yie ni ochuli aching'. Sirkal o recommend ni ochul ji e IPPD. Omiyo ng'ikruok makamani ok onyal bedo ng'ikruok mar governor kende unless jok mondik gi ondik koko puodh gi County Public Service Board. Kopo ni no puodh gi Public Service Board to ng'ikruok ni owuok kuond ji ariyo. Governors nyaka bed held responsible to gi ng'ane to gi the County Public Service Board. Nikech en adieri ni ting' aila ni oningo bed ni gin ting' maginywako. Ok ni pesa duto ni dagol pesa chieng' malo tikele county koki manyo jok minyalo ndik godo. Nikech sani wan gi 1 year gine is almost sekalo 1.5 years in terms of financial statements. Manyiso ni kata ne bed ni jogi ne manyo personnel identified numbers gi tani thuolo no osebedo moromo gi mondo mi jogi oyud gigi minyalo ndiki go IPPD. Omiyo chudo through manual payroll to koyie e chik sirkal. E chik sirkal mabende noaneno kar kacha kinde mokalo thuolo mar tiyo kod manual system ni miwacho ni manual payroll ni Mike e gimo